Oya orenya kwa Ramogi Juang kamora mora maintiere kawuono tich adek ma en tarik 23 dwe mar 11 higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kamora mora maintiere to chal mar kod lwasi chalo nade kama intiere okinyi makawuono machiegni e chenro mar piny nyinga Joyce Oduor. Oya orenya kada bai amusoni misawa county maintiere ochiwo nade bora Nairobi ka koth ogoyowa otieno thuru. Kamora mora maintiere arwakini machiegni e chenro mar piny bedo koda mana kaka pile par ni chenro mar piny chakre sani nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ongao. Sharon ichiwo nade okinyi makawuono? Achiwo makare. Amba chiwo maber. Kodh ni winje kose obugi mag okinyi kibuok oko. Ingena adhi kochwe achiwo kochwe maboro karango mana timore ya. Ochwe otieno duto no ochwe chakre midhiambo manyoro ochwe otieno te nyaka sani gokinyi be pod onyidho matin. Pod onyidho. En mana ni koro koth sani koro noka oko koro oseketo ula mang'eny. Bora Nairobi ka ngene nur mag nyamburko dwaro bedo mano jam. To kaka pile wacho ni koth wuon chiemo ageno ni kuonde go mipithe sani koro goyo maber mar mondo mi chiemo mipidho kono nyag makare. Ageni sadi koth osemakolo makare. Keni Joyce ni chionade? Amba chiwo makare wagoni Nyasaye erokamano wachopo ka wacho ni kata chieng' rieny kata koth chwe. Ndalo moko ang'eyo ni chieng' ne chako wuok saa 12 okinyi kwa chako chenro. Sani to koro en koth. Podi ne wantiere kae mar kelo chenro mar buru bende. En mana ni japiny bende gik moko kromgi ka koth gowa bende waywak chieng' ka gowa wacho ni buru gi oro. En mana ni en gweth koth ka chwe en gweth. Jo mpira hakeni ni jahera maradhula pode ywak machamre gi nono. Aywak to koro angwa tim nange ywak nyaka chieng' ok tim ni koseloto koro imanyo tim moro malo mabelocho koro mana emisiro. Jogo go matugo go tuk goyo punda gi ywak malich bet wang kweli jo Argentina nogo Argentina ka ingeni gintiere gi jatugo masulwe mano Messi koro nogo gi odiochieng' manyoro nene ywak. Kata kamano magi mana weche mag tuke imuonya ti idhi mbele kod ngima kendi chaki temo tang'eni jogo ma tugo go punda gin jogo ma chunygi ok tho kata goyi to podi temo iwacho ni gini asebedo ka temo hapa nyalo lwar kata kamano nyaka Ramogi Juang weche go mag tuke mag World Cup podi dhi nyime nyaka sani en tim mane misiro to ponono ni en tim mane mineno ni nyalo kawo okombe ma piny ngima kata mano World Cup. Kodi chieng' makawuono bende waiko ni weche mathoth e chenro machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Kaka pile wachako kod weche manyien mang kelni kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao. Tok mano tabiro kelo ni nonro mar gazet. Nonro mar gazet okinyi makawuono Sharon gimo mako wanga en ponono ting' ma jonyuol biro bedo godo. Ahinya to mago manitiere kod nyithindo mane skundego mag sekondari. Omenda michulo kata kaka omenda mar somo kata school fees nyaka sani osemedore. Kipimo higa mar 2021 nyaka higa mar 2023 ma en higa manyien. Osemedore kod kwano omenda mathoth ahinya. Makoro wacho ni jonyuol koro ok biyudo fungruok. Otek to bende gin otek nikech nyithindo gini bende loro estima bende giloro bende gichano dhi e skul mano higa mabiro. Bende wantiere gi mag class 8 matimo penj mabiro donja form 1 nitiere mag grade 6 madhi grade 7 mag form 4 matimo skul ma samoro biro bet dala karito mar mondo mi oter gi colleges. Koro paro ni en ting' mapek tibiro nyiso wanang'o momiyo ni koro gibedo gi hinyruok makamane kinde mabende koro wasechope higa mar 2022. To bende koro wabeda ne kod geno ni sirikal nyalo konyo e kelo fungro kalore ni weche mag somo mag CBC bende jonyuol ywago kwoni. Nyathi kodhi secondary bende fees bende omede jonyuol biro bedo wendo nga kata kamano kisekawo okang' mar bedo janyuol nyaka ine mana kaka imanori e yo makare. Tok mano nyaka Ramogi Juang to biro donjo e twak mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono kama bende wabiro twaka kotudore koda motion mabende no chwal kata no pedha e county assembly ma Meru mano madwaro ni othich oko governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza kalure kod buche mopogore mabende nyaka sani MCA seyo godo iwacho kanyo no kosebedo kotayo county no e yo makare. Naneno kuom MCAs duto te mantiere county ma Meru mana
achiel kende ema nokochwe koke mano mar thicho oko Mwangaza e tich. En wach moro matek Joyce Oduor ka koro en odonjo kata mana pok ochamo wega mato wacho ni koro osebedo kanyo. Pok owinjo meet office. Pok owinjo meet office okano donjo. Tero koro idwaro thiche oko. Gintiere MCs maromo 69 ewi 69 68 nochuo kokgi ni mar mondo mi othiche oko mana achiel kende keni dhi bedo nade. To bende bing'eni jopiny bende omi thuolo mar ndalo moko mar mondo mi gin bende ponono ginyalo chwalo paro margi kata ginyalo ndiko ne od buch county ma Meru ka gichwalo pachgi kaponi onego bed ni thicho oko governor e county ma Meru kata Oyo. Nyakora Ramogi Jwang twak makamano bende obiro ng'isi moko kuom gigo manyalo miyo othich oko governor kata in e county mari kaponono ni neno ni governor mari ok tini e yo makare gino kenge mage e yor chik minyalo lu mar mondo mi othich governor oko. Tok mano Nyakora Ramogi Jwang chieng' tich adek ka tich adek wami muluma mar tedo. Kawuoni tedo nwang'o asechako mana winjo sisa an mana gi siso koro. Sharon rita kalure ni giminyalo matimo sani imanyo mabuk gi kalam indiko piny recipe mar kit tedo ma bende wadwa tedo kawuono. To bende December sikuku bende wachomo bende ber recipes kani chako ndiko chakre dwe mokwongo mano January nyaka sani koro wachopo dwe mar 11. Onego bed ni giteme moko bende ging'eyo ber mar tedo kata mana gilony koro weche mag tedo kit tedo chiemo mopogore opogore mana kaka ikelonwa. Kaka mano bro mana keto wang'wa chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi donge mondo ne kit tedo ma Joyce Oduor dhi kelonwa. Mana kaka pile bang' tedo gi chiemo chieng' tich adek wadonjo e chenro mar mbako romo kono romo kanyo saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Parne mbako romo wachako gi kidieny mokwongo mano mar chal mar fwambo adhi keloni nang'o matimore kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Bang' mano adonjo gi twak e chenro mar mbaka romo odiochieng' ma kawuono adhi bedo gi lakteche ka fund wach marwa wadhi ng'iyo chal mag ute thieth ahinya e pacho ka wadwaro ng'iyo ute thieth mago mag piny owacho kanyakla kod mago mag ji giwegi. Nitiere jomoko madhiga e ute thieth mag ji giwegi nang'o mene gidhi mag ji giwegi to ok gihero mag piny owacho. Wang'iyo achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo kaluoro ute thieth mag piny owacho. Odiochieng' manyore od bura mar Senate Committee bende noyudo report ahinya kawuok e od thieth maduong' mano mar Kenyatta. Wantiere gi Mama Lucy ma bende wacho ni Mama Lucy oganda mathoth jathoro dhi kanya ahinya mine mapek ma bende dhi konyore en mana ni capacity mag otanda king'yo capacity ma bende gintiere godo gi kwan mag mine makonyore odiochieng' kodiochieng' tin miwuoro. Kata kamano bende paro moro ne nitiere ni ponono inyalo lor od thieth makamano kalore ni ponono ok ochopo kiwango sani nyaka sani en level 5 hospital iwacho ni ok ochopo kiwango mar bedo level 5 hospital kaluore kod midhiero mopogore opogore ma bende jotuo yudo ka gidhi e ute thieth kacha. Nyakora Ramogi Jwang in bende kamoro amora minenowa ponono isebedo kiyudo midhiero kidhi e ute thieth kacha. Twak makama bende wabro chwalo ni achiel kachiel nyaka e kor gweng' kama intiere mar mondo mi in bende ichwalnwa pachi. Reporters magwa goyo tache e kor gwenge ma pacho ka obed Mombasa, obed Kisumu, obed Migori kata Homa Bay. Wabiro chwalo twak makamano nyaka e dhodi kacha mar mondo mi nyiswa ponono experience miseyudo kidhi manyo thieth e ute thieth mopogore opogore. Kochakore sani yoronwa ote mari kokale namba mar 2 Facebook kacha. Ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_. Mana kama Nyakora Ramogi Jwang mana kaka pili tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda @Sharon Ong'ao machiegni nikech ma en rupenya mokwongo waid thundweche. I want to tell Honorable Moses Kuria, he will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. This goes against the tradition of the IBC itself, that for by-elections, the ballot papers are printed locally. And again, in line with the government policy of empowering local companies and the youth and women and disabled in particular. Jwang kamura mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao.
Kwachako ni jatend migao mar ohala Moses Kuria oyudore e mbero maliet e wi paro mar kelo oduma molos kod lony manyasani mar nyinyo kata GMO. Jod bura mawuok Hoho mar Okak kod Imbo mar Kenya osingo mar thiche oko e apisi poni oduma mag GMO odonjo e thurka. Kaka jafambo marwa Chris Owino lero, jod bura go dwaro ni piny owacho onyiew oduma kuom jopur mapacho kae. Mbaka ewi paro mar kelo bando ma olos kod lony manyasani kata GMO okawo okang' machielo e kinde ma jotelo mawuok e Hoho mar Okak kod Imbo mar Kenya owuok oko kendo kwedo motegno paro makamano. Ka otelnegi kod seneta ma Kericho Samson Cherargei, jotelo go ohum nono ewi gimomiyo piny owacho chano kelo gunde mag bando milion 10 kowuok e pinje maoko e kinde ma jopur mapacho kae to bando maggi odiwo. There is a deliberate move to continue killing the maize farming in this country, as was seen in the previous regime, where even the sugar sector and other farming sectors were killed. It seems that the cartels are now back into business. In this time around, they appear more aggressive, more ruthless in this season. It is truly unfortunate situation to see the importation of maize when at this moment we are harvesting. There are millions and millions of maize which has already been harvested, which has actually been stored in farmers' homes, but there is nowhere to sell them. Jotelo go bende openjo gimomiyo piny owacho ne rikni kelo bando kowuok e pinje maoko kata doko ni ten migepe ne ok opuodho paro makamano. The ministry should cease the issuance of gazette notice to allow importation of 10 million duty-free bags or any other amount of maize into the country. I stand with my brother, the Senator for Nandi, Senator Cherargei, in opposing the importation of any maize, not just GMO, any maize. Because as has been said here, we are in the harvesting season in most regions in Western Kenya and in the North Rift. Tuna mahindi ya kutosha katika mashamba, katika stores za wakulima wengi zaidi, na sheria inasema ya kwamba kwanza serikali ichukue yale mahindi yote, inunue yale mahindi yote, iweke katika strategic grain reserve, ndiyo kama haitoshi ndiyo watafute kununua mahindi nyingine. Negiseyo jatend migao mar ohala Moses Kuria kuom temo nego sekta mar pur mar bando kaka piny owacho mokalo ne otieko sekta mar pur niang' kuom rwako sukar ma nengone oyweyo kowuok e pinje maoko. Vile kilimo ya miwa iliuawa kwa njia hii ya kuleta sukari ambayo ilikuwa gushi, ambayo ilikuwa na mercury. Na tumeona wale makateli pia wameanza kujipanga kuleta mahindi ambayo ni gushi, na kilimo ya mahindi hii Kenya itakufa. Ewi bando mag GMO, jotelo go oramo ni piny owacho nyaka tim nonro malong'o ewi midhiero ma bando go nyalo kelo ne ngima jopiny kaachiel gi kawo pach oganda motelo ni kelo bando makamago. On the GMO issue, we don't need to rush until we have proper laws, policies, rules and regulations to govern the use and importation of GMOs into the country, including but not limited to agricultural products. Jotelo go bende obwogo mar dhi doho poni Moses Kuria odhi nyime kod kelo bando mag GMO e pacho kae. One of the options that we've discussed is also going to court to obtain a prohibitory order of injunction. E twak mare e juma mokalo, Moses Kuria nyocho temo wacho wach mar ni jo Kenya oyie mana gi chiem nyinyo mag GMO ni mar midhiero makelo thoe ni jo Kenya thoth ma ok GMO kende. Wachni omedo kelo liet kendo jood burago obwogo mar thiche oko ya PC. I want to tell Honorable Moses Kuria, he will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home. Mabiro ndalo achiel kene tok ogai mar Azimio Raila Odinga kod jotend kanise ka ochung' makamano kagiwacho ni nyaka tim nonro malong'o motelo ni kelo bando mar GMO e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakor mgajonko pogregi mano eni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod dwaro ni jakom mar IBC Wafula Chebukati kod commissioners moko adek wuogi e apis. Jatend kweth jod bura manoki od bura mamalo James Opio Wandai wacho ni osefwenyore ni apisas go osebedo katiyo marach gi omenda mag piny owacho ataro mar chik gino machal ni isiro gi piny owacho. Lydia Okeyo gi bathuth. E twak margi gi jofwambo e od bura mamalo, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod telnegi gi jaod bura ma Ogunja Opio Wandai ogolo siem mager ne jotelo mag IBC kama oting'o jakom IBC Wafula Chebukati, jata chenro maduolno Marjan Hussein Marjan, commissioners Abdi Gulie kod Boya Mulu magiwacho ni osebedo katiyo marach gi apisi magi kagetimo limbe pinje maoko tok chik. Between the month of September and now, multiple foreign trips on unspecified missions, foreign trips that have been engineered to benefit a select group of IBC officials, and particularly the 3 commissioners who are going home by January next year. Wandai wacho ni malingling magiseyudo lieko ni jotend duolno mar IBC osechiwo rak maloso tese mag yiero madundo mibiro time pachoka. Gino mowacho ni ok owinjore wirani chike ma pachoka dwaro ni oloso tese go e pachoka. The IBC officials, without any resolution by the plenary, have given the same Greek company that printed ballot papers for the August elections a further contract to print ballot papers for the by-elections coming in December and January next year. Yet this goes against the tradition of the IBC itself, that for by-elections, the ballot papers are printed locally. And again, in line with the government policy of empowering local companies. Bendegi chich ni nitiere agenda moko mopandi e duolno. Wirani magi duto timore kodong mana thuolo machuok to jotelo go wuok e apisi no kaka chik ma pachoka dwaro. We have time and again called upon Chebukati, Boya Molu and Abdi Gulie to proceed on terminal leave pending their final retirement. Our pleas have fallen on deaf ears because they have since stayed put. They have blatantly refused to go on terminal leave. And now we have known why they have refused to go on terminal leave. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo kagolo ng'ure wi duol mar IBC kama koro biro bang' kane giwuok mager e kinde mokalo ka gikwero paro mar golo commissioners moko 4 manochung' ataro gi duoko mar yiero mokalo ya apis. Nyakor mgajonko pogregi mano achiri nyake weche matimore imbo mar piny Kenya. Kamwedo ni moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Kenya ogolo ng'ur margi e wi gino magiwacho ni riwruok mar Azimio la Umoja ne oketo gitenge e kinde pogo lemo mag telo e od bura. Kagitwako jofwambo e od bura, josiasa go Azimio kuom koso gwelo achiel kuom jatelo mawuok imbo mar Kenya e kinde gwelo mag jod bura magiyala kaachiel kod koso miyo jod bura Masirisia John Waluke lemo e kamiti matayo chenro mag od bura. Ne ginyiso tend Azimio mondo oter nying John Waluke kaka jakanyo e kamiti matayo chenro mag od bura. The community elected leaders will from today speak in one voice irrespective of party affiliations. That the Azimio coalition has not accommodated the Luhya community in the House leadership of both the Senate and the National Assembly. That the Luhya community was shortchanged in the East African Legislative Assembly elections by both the Kenya Kwanza and Azimio coalitions. Out of 9 positions, is only the Luhya community that doesn't have a single position in the Yala. The caucus makes the following demands. Number 1, the Azimio coalition reinstates one Honorable John Waluke to Parliamentary Service Commission.
Senator Hamida Kibwana ochwalo kwayo mar loro osiptal ma Mama Lucy manie kaunti ma Nairobi. Mane obiro e kinde twak kod jokanyo mag thieth mane ochwalo lipodegi ewi nonro mar tho mar Travis Maina, Murino Nyango kod Eddie Otieno mane owito ngimagi e osiptal maduong' ma Kenyatta kod Mama Lucy. Judith Omondi kod ler mathoth. Nonro mane ogol kod jolony mag thieth mamenyo kaka itayo sekta mar thieth lero ni osiptal ma Mama Lucy ok owinjore ketie okang' mar level 5 kaka en sani. Gikoni kar keto jotuo moheore ICU ma Mama Lucy ok ti. Bende kar chulo mine mayach diny ok owinjore gi otendni 4 ma iketo kanyo. Mama Lucy Kibaki Hospital does not have adequate infrastructure. We realize there is inadequate triaging. There is only a spot which is for triaging, but it also have limited accident and emergency and lack of ICU and general patient flow, which is not commensurate with a level 5 facility. Mane omiyo Senator Hamida Kibwana ochwalo paro mar loro osiptalno nyaka los weche ma osebedo kamiyo ji mathoth wito ngimagi kuro. Why did we have to wait for Maureen and baby Travis to die for us to identify all this? Why maybe even the doctors? You can imagine you're having 2 doctors, 3 nurses with the kind of load that we're having in Mama Lucy Hospital. So why are we operational? Why is it operational? And I'm just wondering, for me, I would say, and I have been recommending all the time that can we close this Mama Lucy temporarily? And then let's see how it can be. The infrastructure can we have again professional doctors, trained nurses? What you're saying is that it doesn't have to be permanent. To be honest, it's a good hospital wherever it's situated and it's serving people. Mane obiro e kinde ma jolony mag thieth mamenyo kaka itayo sekta mar thieth ne chwalo lipodgi ewi kuonde thieth 3 gi ahinya to kotenore kod tho mar Travis Maina, Murino Nyango kod Eddie Otieno mane owito ngimagi e osiptal maduong' ma Kenyatta kod Mama Lucy. Gikoni ji 3 gi duto ne owito ngimagi nikech ne ok oru thieth maggi. Hospital management responded that this was done in order to stabilize the patient's condition before the operation. However, the team noted that there was no adequate documentation on patient's management notes to support the same. So that means there was a delay of about 1 hour to be able to collect the blood and the blood products from the laboratory to transfuse this particular patient. Senators manie kamiti marango weche thieth osingo ni giikore mar kolo wachni kendo neno ni ji duto ma itudo kod rem e tiyo tich makare oyudo kum ma giwinjore godo. We want to assure you as a health committee we are not doing this in vain. We are taking this issue very seriously. I know this is one of the very few reported cases. Many out there are not reported. Whoever is involved will face whatever disciplinary actions will be bestowed upon them. And as we push for more resources to the counties, we would also love to urge the county chiefs to ensure they offer an enabling environment for the different health workers to give basic services that are needed by the ordinary people. Kamiti ni ne osewinjo ng'ur kowuok kuom anyuola mar joma ne owito ngimagi, tendo osiptende go duto kod jokanyo mag sekta mag thieth mopogore opogore. Gisingo golo duoko mabiro kelo lokruok e sekta mar thieth e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara mgejwanga parni wach mano kaluwore gi report mabende Judith Omondi ochiwo. Adhi bedo gi twak makamano ka onoromo saa 3 mar okinyi e chenro mar mbaka oromo kama bende wabiro ng'eyo kata mana wabiro ng'iyo chal mag ute mag thieth e pacho ka. Kopogore gi wach makamana tir nyaka e weche maluoro weche mag somo. Kamodo ni migawo mar somo okone od bura mar Senate ni chenro mar chwalo chiemb kony ne skunde osetimore e yor ratiro. Kato bedo ni nitiere penjo mathoth maluoro chenro no. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ne ochopo e nyim kamiti marango weche somo kendo kete e tago maliet mar lero kaka omenda mag piny owacho osetiyo e chenro no. Simfro Sokinda nigi ler mar wachno. Members of this committee. Enyim komiti mar Senate marango weche mag somo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kod jagoro mongirore migawo no Julius Juan ne oketi e tago maliet mar lero kaka gisetayo chenro mar chwalo chiemo ne skunde. Komiti no ne dwaro ng'eyo kaka migawo no notiyo kod omenda ma piny owacho hinyo keto thenge ne chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre.
there is actually no food in these schools, so that maybe on record the food is still being distributed to schools, but actually on the ground we have no food. Jotelogo ne ochiwo duoko mar yango ni nyaka sani migao no osetiyo gi omenda maromo shillings milion 201 e chwalo ne skunde aching. Shillings milion 607 e nyiewo chiemo ka milion 54 osetigo e chwalo chiemo go ne skunde maoro kwako e gwenge mag Turkana, Samburu, Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River, Mandera kod West Pokot. The money so far received from the exchequer is 873,565, 807, which includes Kenya shillings, 201,567,600 for the Omicron school meals cash transfer. Kenya shillings 617, 360, 806 for procurement of food commodities to 10 counties that have been worst ravaged by the ongoing drought and the famine and the transport services, amounting to Kenya shillings 54,637,401 has already been spent. Machogu wacho ni piny owacho ni kod chenro mar medo omenda ne chenro no. Actual fact, as we are aware, this administration wants to double the number from the ones we are feeding now, 1.6 million to 3 million. So what is likely to be done is that there will be an increase in the allocation such that we are able to gather for many more pupils. And honorable chairman, we are even looking at slum areas and also informal settlements, particularly in Nairobi, because wachni kata kamano no kwedi kod thoth senators matuoni pogi neno chenro mag chiwo chiemo e skunde manie counties magin counties e listi monego yud chiemo go. Is still classified under ASAL counties, and if so, I would like to know also how many schools in Lamu are receiving the food from the national government. None of them said we're in a government program, a school feeding program. So where is it? Where are we? Where are we saying that there is food? And I was happy to hear say he doesn't know where it is in Kajiado. If it is not in Kajiado, where is it? Where is this program? And then maybe it is important to then change strategies on how this is done. Do we entrust it? Maybe not just on the head teacher, but on the whole board. The very counties we come from that are ravaged and that have been highlighted by the media, Kajiado being one of them, is not in your list. Jagoro mongirore migao mar somo Julius Juan wacho ni gin kod chenro moketi makare mar luwo chiemo go kendo gin gi ranyisi manyiso ni chiemo go ochopo. The idea of children having food in school is not a fallacy. It may not be in your specific region, but the other way of going about it is that we have a list that we've given you here of sub-counties. I'm sure there's some sub-counties, and in your regions, you can just take a phone call and call and check with your head teacher in the areas that have been indicated here, and then confirm whether what we are saying is true or not. Senators go no dhi nyime kod chiwo paro mopogore opogore ne migao no mar neno ni gichopo kare chenro mar chopo chiemo ne skunde maoro kwako. I was just wondering whether there are measures or whether there are plans or whether you have ongoing programs of partnership between the Ministry of Education and Ministry of Water, whereby the Ministry of Water will provide schools or provide water in schools, do boreholes in schools, so that then there is water that the schools can use to do their own bits of growing of vegetables and all that. Moko kuom counties motuo kod makoth no gin Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Turkana, Lamu, Nakuru e kind counties mamoko ka piny owacho ni kod chenro mar chiwo kony ne kuondego. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Nyakoro mgejon kopogre gi mano eni gavana ma Meru Kawira Mwangaza koro nyalo puko mogo bang' od bura mar kaunti no pedho ayanga twak ewi okang' mar thiche oko. MCAs ma kaunti no koro biro twak ewi golo Mwangaza e kom chieng' tich adek mar juma manyien bang' miyo gavana no thuolo mar wacho gima omiyo ok onego gole e apis. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, Mwangaza e gavana mokwongo romo kod dwaro mar thiche oko bang' yiero mokalo. E ywaruok ma kinde ka kinde manochakore mana thuolo machuok bang' gavana ma Meru Kawira Mwangaza chamo muma, MCA achiel kende mane ok ochuoko ke dwaro mar thicho gavana no oko makoro sechwale od bura ma Meru. MCAs dwaro ni gavana no mane okawo komno maonge duond bura mora mora mondo thicho oko kuom tiyo kod apise marach, dwaro makoro jopiny bende ni kod thuolo mar golo e pachgi kuom ndalo 7 mabiro. Tutakuwa na lile jambo linaitwa public participation siku ya Jumatatu kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 7, na tunataka kuwatangazia Wameru wote popote walipo waende kwa website ya County Assembly assembly.meru.go.ke waweze kudownload ile motion ambayo iko pale, wasome walete Jumatatu, na wanaweza wakilisha maoni yao yakiwa yameandikwa watume kwa anwani yetu iliyo pale, anwani ambayo imeandikwa pale kwa advert yenye ilikuwa kwa newspaper ya leo, ama walete kwa mikono yao siku ya Jumatatu. Ka opogore kod tiyo ataro kod pen chike mathurka, MCAs wacho ni gavana Mwangaza oseketho chike moko 10 mag kaunti ka oriwo mago matayo ndiko mag jotije kaunti kaachiel kod tiyo kod omenda yo mokare. Chieng' tich ariyo juma manyien, gavana igero ni biro chopo e nyim MCAs mondo duok penjo ewi weche mosebet kaluore. Tunatarajia gavana atapewa nafasi pia kuja hapa ajitetee mbele ya wabunge, na Jumatano tujadili yale mambo ya ule mswada na tuweze kupiga kura yetu kulingana na, tukiangalia mswada wenyewe, tuangalia maoni wananchi, na gavana mwenyewe anaweza fika kivyake ama atume mawakili wake wafike wamtetee mbele ya bunge, na tutaangalia pia kujitetea kwake na venye atasema yale mambo ambayo ameweza kutajwa pale kama sheria ambazo amevunja, na yale mambo yote amefanya ambayo tunaona yanaenda kuleta aibu na kuleta shida kubwa na uvunjaji mkubwa wa sheria kwa kaunti yetu ya Meru. MCAs wacho ni Mwangaza ne omiyo jaode Murega Baishu tiche tok chik kendo tiyo kod apise marach kane ochuno jotije kaunti mondo land kambi ne man kod wang' jowi mar Ramogi TV, kendo jok mane ok otimo kamano ne obwogo ni obiro riembe tich. Jood bura ma Meru bende omako lweny kod gavana no ewi moko kuom weche maduol makedo kod mibadhi EACC ne ondiko ne dwe mokalo, kama wachore ni Kawira ne ondiko nyimine gi 2 tiche tok chik. Lwenj gavana no bende koro ni kod ranyisi ni nitiere lwedo moro manyalo bet ni dhire ma opogore kod MCAs ma Meru, kama koro MCAs ne omedo ne ketho ma itudo kod duoko moko kuom jotelo mawuok e kaunti no marach, ka oriwo jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaachiel kod seneta mar kaunti no Kathuri Murungi. Thoth MCAs ma Meru ne oyier kod duond bura mar UDA, kata bed ni gavana no mane ok ochung' kod duond bura mora mora bende ne oseyango ni otenore kod kweth mar Kenya Kwanza. E thuolo mar juma achiel mabiro, kweri biro yang kama tend kaunti ma Meru biro chomo, ka bende ywaruok ma kamano hinyo mana jopiny ma ok yud dongruok mane gigeno e kinde mane giyiero jotelogo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mgajuang Joyce Duor dhi bedo gi twak makamana hinya kaluwore gi midhiero mamako Kawira Mwangaza gavana e kaunti ma Meru ka onoromo saa 1 mar okinyi. Kata kamano kapok akawiyo matin, anno kamoko kuom bende oseriwore kodwa uneno chenro makama achiel kachiel. Vitalis Woodgame Karariu iwacho ni iseyuoro kendo imolo, iwacho ni winjo yudru piny e yo makare. Bende neno Onyango Kevin iwacho ni iwuok Nguku Kanyadoto Ndhiwa sub county, iwacho ni uru makare. Nilsa Grace iwacho ni neno rupiny kiwuok e kaunti mano Nakuru. Mondi Jarweya imbe wacho ni Ramogi TV nenore maler e yo makare ka intiere Rweya Kanokolwa East mano Kisumu County. Iwacho ni weche manyien mag rupiny e yo makare gi babani Honorable Michael Onyuro. Maxwell Tobias Jasuri imbe wacho ni neno chenro achiel kachiel kiwuok Awendo kaachiel gi John Orwa, iwacho ni ineno chenro e yo makare. Katika maana erokamano inya kuom neno chenro kete manakani nikech
chenro makama pod iye lach. Gisani kapok wakawo yo matin, bedanno ka nyawadwa Joyce Oduor nitiere gi ikruok makone kod kocha. Okinyi makawuono entiere gi jafwambo wadwa Mano Ochieng Emmanuel. Joyce Oduor nyalo mana nyisowa ni okinyi makawuono en ang'o modwaro lidhonwa. Thundu wach wachang'o yotese. Asharo no ng'aw mana kaka ilere yo makare weche to thoth e gazet mano koriwore nyaka ywaruok manitiere e wi kelo oduma gunde 10 mawuok e pinje maoko mar mondo mi obi e pacho ka. To kaka wang'eyo ni Ochieng Emmanuel jahera mar wechego mag adhula, ang'eyo ni jo Saudi Arabia nyotimo gimoro nyoro. Saudi Arabia no bwogo ji ahinya odiochieng' manyoro ka gigo Argentina. Giketho rekod mar Argentina mar mpiche 36 kapok ologi wach mondik maduong' ahinya odiochieng' makawuono weche mag tuke. Obedo gi thuolo mar ng'eyo ni to ang'o manatimo. Nyaka Ramogi jong mana kaka isewinjo weche matimore pacho kae kaachiel kod weche motenore kod mpira ma piny ngima ma bende timore pinyno mar Qatar duto wabiro lidho ni e nonro mar gazet tok yweyo ma bende wakawo gi sani. Kik idhi mabor. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Yawa, ing'eni en gima ber ahinya ni in kodwa kae. Nikech laktar kore konyisa ni sani dani chiegni, chango maber ahinya. Sani pod ongima. To mondo miyo en obed mangima to gimoro amora kik timre ne. Mano koro sani ni e lweti. Idwa wacho nani ni miyo ni en jaodi. An wuodi. Dongi nene. Bihane cha obet kacha. Mokwongo miya ranyisi no mondi. Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tichario, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12.
Nyakora Ramogi ng'ase nyisi ni okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo marwa matuklo Chieng' Emmanuel modwa kawo godo thuolo makende mar lidho ni gazeta mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Bed kodwa nyaka wachope giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono kaluwore ni walidho ni gazet mondo wami siso mar dhi nyiewo gazeti bed piny isome yo makare. Chieng' Emmanuel machiegni enye nonro mar gazet. Oyaore ichio nadi kosirio nadi. An wanyalo wacho ni sani ariyo maber. Waduto ariyo maber to kamano kuom marwa ka chenro mar nonro mar gazet. Obedo gi thuolo mar yango ne oganda wa ni to ang'o mantiere gazet kaka isewacho mondo gin be gi thuolo mar manyo ni to ginyalo somo kata ng'o ma ginyalo yudo odiochieng' makawuono. Iti chiew nadi okinyi makawuono Kiambu kocha be koth ogoyo. Koth ochwe kamoro amora sani gokinyi ka ichiew to nyaka yudo konyidho matin ng'ich moro ntiere kata kamano wayudo thuolo mar chopo mondo wadhi nyime gi tich kaka pile. Wagone Nyasaye erokamano ka wang'iyo weche mabende omipeke gazeta ariyo gi mano mar The Standard kod Daily Nation. Kata kamano aneno ka weche mabende sani nitiere ywaruok manitiere mano kotenore kod kelo oduma mabende omede nyinyi pacho kae. Weche mabende osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo e weche mabende omipeka e gazet mar Daily Nation kaachiel kod weche go mag tuke. Kata kamano ka wachako kod gazet mar The Standard okinyi makawuono The Standard aneno komeny weche go mag medruok e omenda mar somo kata school fees masani koro jonyuol nyalo bedo kod pek mang'eny kaluwore ni wanyalo wacho ni subsidy ma yande sirikal oketo kata ne omiyo omenda moro ma yande sirikal ogolo ne jonyuol e wi school fees kochakore higa manyien idhi duoke kaluwore ni omenda makamano nogola gola nikech muoch mar tuo mar COVID-19. En wach ma bro bedo matek ahinya mondo mi jonyuol orwake nikech iwacho ni nitiere pek ma koro dhi bedo kaluwore kod omenda manoket kanyo ni jolo subsidy mane jolo weche mag somo e kino bende midhusi ma korona muoche pacho ka king'iye kanyo poge kidienje mopogore opogore. Wantiere kod skunde moyang kaka mago mag national kata extra county, skunde mantiere mag counties to kod mago mag sub county. Wantiere kod skunde mantiere kanyo mag joma nigi dwaro moyiedhi special needs. Bende wantiere gi skunde moket kanyo kaka mag free day secondary. Nitiere omenda mano magi chulo higa ma gana 2021 ma king'iyo kanyo gi makore gibiro chulo higa ma gana 2023 kendo omenda momedore ahinya kendo dhi chuno jonyuol mondo mi ochako seo lwet gi matute ofuko mondo gichop kare kama ne piny owacho pong'o. Koro migawo mar somo wacho ni koro omenda no ibro golo kaluwore kod jagoro mongirore migawo no Julius Juan wacho ni omenda mane ogol e chenro mar iluongo ni COVID-19 nitiere reliefs manokele fungruok moko manokele kod piny owacho kaluwore kod yuto mane ji yudo e kinde no mane ni piny to bende uchumi norochore. King'iyo kanyo pogruok ni duon kech ka higa ma gana 2021 jalo mane somo e skunde mag national chulo kanyo omenda maromo Sh45,000 to sani wacho ni higa mar 2023 obo chulo omenda maromo Sh53,554. Natiendo dhi chako solo lweti ofuko ochulo omenda maromo Sh8,554 mondo mi ochop kare dwaro mar mondo mi ochul weche mag yocho ni fees. To omenda makamagi Emmanuel gin omenda michule bing'eni ang'e ni skunde akeni chulo gi patam kose makore en paia kalure ni en omenda mabende ng'eny ahinya nikech ka wang'iyo kata mago skunde mag county kata sub county schools ahinya to mago skunde mininde kata boarding schools omenda mabende koro jonyuol biro chulo mang'eny kanyo kowuok e Sh35,000 sani koro kochakore higa manyien gibiro chulo Sh40,535 matiende ni omedore kod Sh5,535 ma omenda magichulo higa ka higa. Ma omenda michulo higa ka higa king'iyo kanyo ite mar aboro kako yange kanyo gazet ni endi mar The Standard iwacho ni en omenda makoro gibiro chulo e higa momedore magisebedo ka giluto ne lweti gi ofuko. En gino mwageno ni biro kelo twak mopogore opogore nikech chenro makamagi no yang mondo mine kony jonyuol ahinya to weche mag uchumi to uchumi ng'ini en gima pod ok obedo makare. Uchumi podi ni matek ahinya kaluwore ni nyaka sani bende nitiere jonyuol moko makoro dhi golo nyithindo go mabende masani timo penjno mar grade 6 mano mar CBC ka gidhi e junior secondary school. Akiani nyithindo gi bende koro biro chulo
fees maromre gi mago manitiere high school kose gintiere kaka ponono fee structure margi biro bedo mopogore. Mago ler ma ponono onego bed ni chiwo ne jonyuol ahinya ahinya to mago manitiere kod nyithindo masani wuoka e grade 6 ka gidhi e grade 7 mano kokale yor lai manyien mar somo mar CBC. En wach miwacho mar adier nikech kata king'iyo sani chenro mar weche mag junior secondary to kod mano mar senior secondary mano pod ji lose ahinya kendo pod kamati manochuog cha dhi nyime gi solo ne gisekawo paro koro gindiko mondo mi gichwal report margi. En gino ma waborito ng'iyo ni to koro nyithindo gi ka gisewuok e primary gidhi e junior secondary gidhi chako chulo omenda moket kani koso en omenda ma biro bedo gi pogruok. En gima wageno ni dhi kelo twak mathoth e kind jonyuol ahinya to kineno bende nyithindo loro gibiro dala jonyuol bo bedo ka ikore ne weche mag duoko nyithindo skul e higa manyien. To koro ka gidhi chung kendo gidhi somo gazet kinyi makono ni biro chuno mondo mi gichak ginyum lwetgi ofuko matut mondo gipong' ilwacho ni fuok mane piny owacho pong' kaluwore kod rochruok mar uchumi. Kata kamano bende piny owacho nego bed ni lero ne jonyuol makare ka ponono jogo manitiere kod nyithindo mane grade 6 ka gidhi e grade 7 bende biro chulo fees makama kaluwore ni jonyuol bende onego bed ni ikore e yo makare gine ma bende gichulo fe. Adwa ni wadhi nyaka ito boke mar 6 kaluwore ni weche ma bende luoro Moses Kuria bende omi peka e pacho kae. Moses Kuria en jatend migao ma bende ochung'ne wechego mag ohala e pacho kae. Ka nyaka sani koro wanyalo wacho ni jod bura ochiwo siem ne Moses Kuria mar mondo mi oyiene ka oyiene oduma ma bende omede nyinyo bire pacho kae to ponono gibiro chwalo bura e od bura kacha mar mondo mi othiche oko kaka jatend migao mar ohala e pacho kae. Anyalo wacho ni chakre ne los piny owacho masani mae tilo mokwongo meneno ka jod bura mawuok e Azimio to kod mago mawuok e Kenya Kwanza biro kamoro achiel nikech wach momako ji duto e pacho kae en wach mar oduma. To gima jod bura wacho ni gi kindini jopur chako keyo kendo thoth gidhi e puodho kendo gigeno ni gibiro golo oduma kowuok e puodho kendo gibedo gi thuolo mar uso. Ang'o me piny owacho pod biro dhi nyime gi chenro mar kelo oduma maromo chiegni iwacho kanyo ni tan 10,000 mawuok e pinje maoko. To bende gima chak kendo chako mako wi oduma ni weche motenore gi oduma momede e nyinyo mano mar GMO. Twak ma bende oganda jo Kenya pod onge gi ler bende nitiere ber mar chiemo mag GMO to rachne gin ang'o to nego yang ne oganda jo Kenya. Koro jood bura gi obwogo mar biro thiche oko e kom kata apis kaka jatend migao mar ohala poni odhi nyime gi chenro mar dwaro kelo oduma gi e pacho to matimre sewa bende lipode moko noselikore ni moko kuom oduma gi ne osechopo e dho wath ma Mombasa. Koro miyo en wach ma kaka ne wacho ni no chake odiochieng' manyoro osebedo ka en gima ji lose mos ilose mos jotelo mopogore opogore lose kwedo ni wadhiuru mos omi jo Kenya thuolo mondo mi watwak kod oganda wang'e pach ji e wi wach ni wanano to GMO ni ben chiemo maber ma inyalo kele e pacho ka. To koro gi sani koro chopo kama koro osedonjo e od bura kendo neno ka en jatend migao mokwongo ma jod bura nyalo biro dwaro mondo mi ogoli e kom kaluwore kod chung' mare makama. To bende ito boke mar 6 bathe kanyo anno ka gazedni mar The Standard bende oketo kanyo yore mopogore opogore manyalo miyo ithicho oko jatend migao e pacho kae ka bende giketo kanyo ni kaluwore kod okenge monego bed ni luwo kithicho oko jatend migao moro amora e pacho kae ka bende giwacho ni jod bura chwalo e od bura kacha mano motion mar mondo mi othich oko jatend migao moro amora ka bende motion makamano ma bende ibiro chwal e od bura kacha onego bed ni isiro kod 1/4 mano mar jod bura duto mayudore e pacho kae maponono aka wanyalo wacho ni ka chenro makama odhi mbele to ang'e ni thoth jod bura mantiere e od bura kacha mana kaka isewacho ni jo Azimio gi jo Kenya Kwanza nyaka sani mae okang' mokwongo magiwinjore e paro kaluri ni giduto gikwedo okang' makama ahinya ahinya to jo Kenya Kwanza mawuok e gwengego mipidhe oduma mawacho ni nyaka sani koro jopur keyo onge tiende mar mondo mi okel oduma e pacho kae dhi ketho negi ohala. Kata king'e kinde mokalo Joyce en wach ma osebedo ka kelo pek nikech jopur osebedo ka golo oduma kendo thothgi moko kuom oduma osekethore kuonde ma gikane oduma ma gintiere godo e udi giwegi. Piny owacho osebedo ka chiwo omenda makare mar weche mag nyiewo oduma kowuok kuomgi
thoth gi osebedo ka ng'ur ni osebedo ko jwangi nikech giketo omenda mathoth e weche mag pur kaka tingni puodho nyiewo iluongo ni fertilizer magitiyo godo mag mbolea magitiyo go mopogore opogore. En wach mosebedo ka ji yware kendo ka japur osetimo tijni duto kendo koro keyo seche mokeyo kendo kayo oduma mathoth ogeno ni kosekayo to obedo gi thuolo mar tero e dero mag piny owacho to ok oyud thuolo mar tero oduma kama e dero mag piny owacho. Koro miyo ka ging'ur ting'eni jok mabiro kawo ting' mokwongo gin jood bura. Koro king'iyo ka endi oket gik monego bed ni jood bura nyalo timo mondo mi ogol jatend migawo e apisi gin gik mathoth. To kaka iwacho no nitiere kwan madwarore mar iwacho ni mano kwan atamlo chiegni 25 1 quarter mar jood bura. En mano magibiro chopo kare nikech kare riwruok ni nitiere gi esani gima neno ka nitiere riwruok nikech thoth gi kata mago mawuok kimbo ma piny Kenya mano western mawuok e ho mar okak nitiere jogo ma bende gin jopur. King'iyo thoth gi Trans Nzoia wantiere kod ma gwenge ma Kitale wantiere jok mawuok western Bungoma kuonde mipidhe oduma kata kibiro mane Rift Valley gibedo gi lit ka gineno ka jopur ma bende noyiero gi koro ywak nikech koro jopur oseyudo oduma gintiere godo kuonde ma gikane oduma kata kamano oduma igolo oko to gisebedo ka giywak ne piny owacho mondo mi onyiew kuom gi oduma. En wach ma kaka iwacho no kako yang kaendi e the standard ni me gik ma jood bura nyalo chopo kare po ni jatend migawo ni Moses Kuria biro dhi nyime gidwaro mondo mi okelo. To bende piny kanyo nyaka sani wang'eyo ni jood bura bende osechako twaka kotudore kod oduma go mabende omeda ahinya to chiemo mag GMO mabende nyaka sani dwa yiene mar mondo mi ochope pacho kae kata odonje pacho kae. En chenro mabende ne gichako twaka yango odiochieng' manyara dwa ni wadog chien nyaka ito boke mar 4 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono. It gazet mar 4 kae nyaka sani koro Azimio nyaka sani wanyalo wacho ni gidwaro mar mondo mi IEBC aponono oler yo makare magisebedo ka gitiyo kod omenda ahinya to tok yiero mano mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka bende ne waneno jatend jogo manok e od bura kacha Opiyo Wandayi noloso kotudore kod wach makamano. Ka bende koro sani giwacho ni Chebukati kaachiel kod commissioners manogulie kod Mulu onego bed ni dhi e yweyo moro matin. En wach ma koro nyalo bedo ni biro kelo bende tungni matin nikech wang'eyo ni nitiere weche motenore kod commissioners manyien bende donjo e IEBC. Mar ariyo bende wantiere kod commissioners moko bende nosechwal paro od bura mondo mi othich gi oko bedo e IEBC. Mago commissioners 4 manopogore paro. To bende gi sani ng'eyo ni jakom bende biro bedo manyien. Koro Azimio osebedo ka ok nie buge maber kod IEBC. Ok gisebedo gi geno maduong' kuom IEBC kalore kod gigo manotimore e yiero mokalo gigo magidwano mondo timie lokruok mopogore opogore IEBC. Koro gi sani ineno ka jatend kweth manok Opiyo Wandayi wuok kendo wacho ni gisebedo gi wuode moko ma wuok e oko mar pacho ka. E seche ma bende piny owacho osebedo ka dwaro kuonde ma ginyalo ng'ade omenda mondo mi okony gi chenro mopogore opogore. Giwacho ni chal ka gima ichulo gi kata koro igone giero kamano kalore kod ting' mane gikawo mar siro telo mantiere sani mano kalore kod weche mane wach kod Opiyo Wandayi odiochieng' manyoro ka koro gidwaro ni mondo timie nonro kuom buge mag IEBC ong'e to omenda magisetiyogo chakre dwe mar 9 mano Septemba tok yiero nyaka gesa nikech gisebedo gi wuodhe mathoth to gin kendgi magidhi mago jok magiyango kaendi kamoting'o Wafula Chebukati, Abdi Gulie kod Boya Mulu. Gin ji kende mosebedo ka wuok oko wacho ni foreign trips gidhi to giduogo gidhi to giduogo. Giwacho ni mago omenda magitiyogo gin omenda mag jochulo osuru. Ka koro giwacho ni ma en gima koro nego timie nonro ka bende seche gino bende gine kinde makoro gidhi gino terminal leave gidhi yweyo moro ma gidhi kapok gibiro giwuok e office. En gima bende biro chak nyuolo kendo paro mopogore opogore to kod twak nikech koro ginindo kuom commissioners adek gi konchiel kocha nitie joma dwaro mondo 4 ka bende gotimo nadi to bende wang'iyo weche motero ni IEBC ne bende chak ibiro kete commissioners manyien higa manyien to bende wach ma biro bedo maduong'. Wang'eyo ni kochakore ayanga odiochieng' makinya twak e withi choko commissioners 4 ma bende nopogore paro kod Wafula Chebukati e kinde mag lando duoko mag yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Twak makamano ibiro chak twak e od bura mamalo mar yango kapo nono ni biro thich gi oko e apisi kata oyo. En wach mabiro ng'iyo nikech koro ing'eni jo kweth manok biro bedo gi jogi magimbe gi soko to joka bende joma gi soko mondo ginendo wanyalo keto winjruok nade e IEBC. Warito mondo wanendo biro bedo machalare. Ka wadok chien kendo nyaka ito boke mar 3 nitiere wach moro kama bende wanyalo wacho ni en wach ma nyaka sani gin midhiero ma bende ponono familia mopogore opogore kale pacho kae. Ka nyaka sani nitiere familia moro e gwengego mag Nakuru kata e county ma Nakuru nyaka sani koro gikwayo konya kalure
kaluwore ni gidwaro mar mondo mi ogol ringre mar wat margi masani osebet e kar kano ringre kuom thuolo mar higa achiel, kaluwore ni nyaka sani pok gichulo omenda mar od thiethno, mano masani osechokore nyaka $5.5 million. Weche makamagi gin weche midhiero mamako familia mopogore opogore. Wayudo ni ng'ato ponono bedo matuo, kosebedo matuo itere e od thieth kacha, kaka wat jo Nakuru mabende notho kae. Iwacho ni notho kanyo mano dwe mar 10 mano higa mokalo. To kinde manotho bill mare ok ne ng'eny ahinya, ne en gimoro $1.09, mano kaluwore ni nokete oxygen kacha kata e muya. To kaluwore ni chulo bill makamano tamogi, od thieth otamore nok ginyal dhi iko ringre makamano, bill sani osechokore mochopo $5.5 omenda makore lach ahinya. En wach mosekelo wacho ni twak mathoth nikech ma ok en familia mokwongo bedo gi chal makama. Thoth gi osebedo gi jogi magiwito, kendo osiptal wacho ni lor ne kata gengo ne gi kawo ringre jogi. Ngin seche molor ni no to pod gintiere otanda, seche moko pod gintiere kama ikane ringruok. To ma ing'eni pile ka pile ntiere omenda mi ikng'ado kaluwore kod rito ringre no. Kakoro neno kochakre higa dwe mar 10 higa mokadho nyaka chigni koro sani mano higa achiel. To king'iyo ka nitie kama yangri no kete e masin mabende temo siro ngima, mano life support machine, mano kale ntiere ICU, mabende ne ok no nyayo lemo kaluwore no wito ngimane. Kanyage sani koro gidwaro mondo mi okony yudo omenda maromo $5.5 million. Kata neno picha moket kato kod anyuola ni, ok apar kana anyuola manyalo bedo gi thuolo mar yudo omenda maromo $5.5 ni. Megik mosebedi kitwak ahinya weche mag thieth. Iseneno ka e kinde mokadho ji wuok oko kendo kwayo migawo mar thieth mondo mi obede gi chenro mamoko manyalo konyo familia machal kama. To en gino malit nikech ng'ato kata jahera mar anyuola osewito ngimane higa achiel, pod gin gi lit gi kuyo, pod gikete kama onyalo bedo no ninde kendo yuyo mayom, to kendo pod gin gi omenda machal kama. Gin weche ma wan geno ni migawo mar thieth bo nyalo bede gi loso yore lai minyalo kony godo anyuola machal kama gin kech kuma dier. Picha moket kane to okane kanyuola nyalo bedo gi thuolo mar yudo omenda maromo $5.5 million. Kata kamano male kodhi mana mapiyo piyo sigana makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo yudo ito boke mar 3 ponono. In jago malwete mor inyalo kawo okang' makende mar neno kaka inyalo konyo familia no manyaka sani pod nitiere lit kachiel kod kuyo. Ka wadok nyaka ito boke mar 8 bathe kanyo, mana kaka isewacho ni nitiere maling' ni oduma gunde $1,010,000 manyaka sani osechopo e dhowath ma Mombasa. Iwacho kanyo ni oduma makamago nowuoka Mozambique, e pinyno ma Mozambique, no nyaka sani kaluwore kod telo mano mar Kenya Ports Authority, nyaka sani wacho kanyo ni yie mabende noting'o oduma makamano nosegowo e dhowath ma Mombasa, kendo nogo kanyo e bath 7, kendo nyaka sani kata kamano ogo kacha to chenro mar golo oduma kowuok e yie makamano pok ochakore kaluwore kod ponono ywaruok ma pod nitiere pacho kae. En gino ma Joyce wacho ni mae gima pani biro losi ahinya e pacho kaendi e odiechienge mabiro kochakre kawuono kadhi nyime nyaka chieng' bi chopi winjruok. Ing'eni kane ji chako twak, ji ok ne nigi ler ni oduma ni pod ni biro kele kowuok kanyo, nikech winjo kanyo karo piyo wandai juma mokadho ka dweche manyoro kano loso bura nowacho ni to oyanga ne gin to ng'amo miyo rak mar kelo oduma gi, to kambi mane mabiro kelo jomage en mano opuodho mondo mi kelgi tibo kelgi yo machal nade. Magi weche makoro biro bedo ka nyiedhore ka nikech kapok kati wacho ni buru owacho ni odok piny mondo mi dhano ng'ini to waluwo yo mane, to koro sani report chopo ni yie moro maduong' osepo e dhowath ma Mombasa, ma bende iwacho ni owuok e port mar Berera Mozambique. Matiende ni chal ka gima ne en chenro mano osechan chon ni kaika mondo ka ndalo chopo to okelo dumago. Se nyalo bedo kata ni yie makamano osegik ka gimo chopo e pacho kae, to koro giwacho ni we koro walan ne jopiny ni nitiere duma mabiro mar mondo mi jopiny kik bed kod buo. Kata kamano paro makamano koro senyayo pogruok mopogore opogore ma waneno nyaka gi sani. Ing'iyo kanyo wacho kanyo ni jalno bende osebedo ka chwalo tudruok kotenore kod weche mag dhowath, Principal Communication Officer Haji Masemo wacho ni dul mabendo chung' ne weche mag nono ndhadhu to kod ber mag mondo pacho kaendi KEBS biro bedo gi thuolo mar yango ni to gin oduma minyalo tigodo kata ok nyal tigodo e pacho kaendi. En gima dhi kelo twak mathoth. Weche mag jiemo kata ng'iyo kanyo gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga nosewacho ni gini mokadho 10 chien ne pod onge kod lony ahinya e wechego. Kata kamano kaluwore kod nonro mosetim e weche mag sayans nyaka gi sani
en gi chung motegno ni GMO ok en gino maber ne oganda jo Kenya. Kendo king'iyo kanyo bende jatend wacho ni bishop mano ma diocese manyeri mar Jokopere Anthony Muheria bende wacho ni piny wacho ni godhiane mos matin. Oket twak e kind oganda mondo miento gin gigo ma nyalo tigodo e pacho ka koso ok nyal tigodo. Kendo jood bura bende koro donje wach ni omiyo en gino mabiro kelo weche mathoth to wabiro ng'eyo to kara twak to kod okang' mage ma biro kawo kotenore kod wach machal. To bende ka ponono jood bura kawo okang' mar thicho oko Moses Kure ma ponono wabiro ng'eyo ni kara diera piny Kenya kae bende demokrasia nyalo bedo kalore ni kata ine sirikal to itimo gino mamulo ngima jopiny ama ben ponono nyalo hinyo ngima jopiny inyanya to mago ma idendo ni hustlers inyalo kauni okang' mowinjore. Adoni wadhi mana mapiyo piyo Emmanuel Eito boke mar 10 kae nyaka sani ang'eni nosebed kichwalo paro mar gero chope e genga paya mopogore opogore e pacho kae mago ma bende jowuoth nyalo tiyo godo kinde ka kinde nikech kata ka watiyo kod ranyisi Emmanuel kiwuok e boma ma Nairobi kae kidhi kata e gwengego mag dala kata idhi Siaya kata idhi Seme kacha tiyudo ni e genga paya kacha ponono idwa kata konyori idwa kata dhi losori to onge cho makare minyalo adhiye kacha thoth nyamburko moko chung mana e genga paya tineno ka ji dhi e bunge gino mabende ok ber mano ketho kor lwasi ka bende twak makama osebed kichwalo kaluore ni iwacho kae ni ne ochwale kata ne oseket chike makare mano kochakore higa mar 2014 mar mondo mi oger chope genga paya manyalo konyo jowuoth masiko ka wuotho ka wuok e kaunti machielo ka dhi e kaunti moro. Nadir Joyce, lakini king'iyo kanyo higa mag 2014 nyaka higa mag 2022 mano chiegni higni 8 wasebedo gi sirikal mane nitie mowuok kendo modonjo manyien manyalo nyiso ni piny Kenya nitie gik moko mokadho to kwa mako matek nikech ka bini gima kama ne olos kod jatend migao ma ne nitiere telo mokadho higa mag 2014 telo moro chako biro bedo to higa mag 2017 murumo higa mag 2022 makoro kawo manyien nyalo nyiso gimoro ni nitiere chike ma wakadho kata winjruok mabedo godo e piny Kenya kata ok chop kare. Kata kamano bedo gi chope e genga pa en gino makare kaka sawacho no thoth ji kiwuok Nairobi ka kidhi Kisumu iboyudo ka geche thoro chung Nakuru geche thoro chung seche moko kuonde Kericho wantiere moko machung Naivasha. Kata kamano ji nyalo bedo ni nitiere kod dwaro mar del ma bende juki ka nitiere wuoth gik mang'eny biro bedo kaendi owach kan los koro selos kata wacho ni kweth moro ma bodwaro chopo gini kare wacho ni do mamalo no golo chik ne piny owacho mondo koro ket kweth moro ma dwaro chopo gini kare nitie gik mang'eny wantiere gi chenro mar wacho ni procurement piny owacho nyaka bedie chenro mar ng'ito chope idwa ger kanye gin chope adi omenda marom nadi mibiro tigodo jomage mibiro miyo rak mar keto chope machal kama to gin gik ma nyalo biro kelo kendo gik mopogore opogore to parni chope makamagi bende kata kigero genga paya kacha gin chope ma bende nyaka bindik ji ma bende neno ni chope makamano obedo malera kalure ni koket gi aketa kacha to ponono chal margi nyalo bedo maricho ma kata kichopo kacha ok inyal donje igi nyaka bindik joma tiyo kanyo ma neno ni gibedo maler kinde duto to kata gondiki ji nitiere weche mag arita kwe gin chope e kinde mag otieno kidhi ti kodgi ng'ato mabutiyo kodi en gi adier ni kochopo kanyo to obedo ka en gi weche mag arita makare nikech kinde mag otieno odhi ochungu kanyo to mondo udonje kar konyruok ni to bende nitiere weche mag arita kwe kuonde machal kama gomiyo en gino makare en paro makare mondo mi oketgi kuonde mopogore opogore kata kamano nitie ywaruok manyalo biro betie mang'iyo ka gian kaka gi pacha nikech king'iyo kuonde mathoth nyamburko dhi ga chung'e kata kana Nakuru idwa gitero kamoro mantiere kuonde ma ji nyalo yude migago nyalo yude gimo michamo to bende jogo mariembo nitiere gi gima giyude nikech idwa ka kembe mariembo gi tie winjruok ma gin godo kod weg magawago to ji chunga kuonde go ng'enyne mondo mi ji okonyre weg magawagi gibiro bedo gi wach machal nade kundo bende podi ji biro mana chunge kalore ni en mana ohala kata ma ng'eni ka ponono ibiro kete tim mager chope makamagi ponono koseger cho kanyo to weg magawa moko biro loso magawa kanyo mar mondo mi ji kochung konyore to ginyalo yude migago moro ka wadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 14 nyaka sani kori wacho kae ni piny Kenya dwaro omenda madirom bilion 17 mar mondo mi okonya e chiemo go ma bende nyalo terne jogo ma nyaka sani kech kayo matamra gi nono ka bende wach makamae wach koda jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kinde ma bende koro giwacho ni kech
sani koro medore pacho kae matamra gi nono. Ka bende jolony bende ochiwo siema ni kwana mar jogo ma kech kayo pacho kae nyalo medore nyaka 6 million kochopo dwe mar 1 higa manyien. En wach ma pod ibiro ng'i machiegni nikech chal mar kor lwasi lokore mapiyo. Kendo wacho ni counties buora gi sani oganda ntiere kod wacho ni midhiero mar nok mar pi, wantiere kod nok mar chiemo ne jamni, to bende wantiere kod nok mar chiemo ne oganda. King'iyo kanyo wacho kanyo ni ji chiegni 6 million nyalo biro bedo kod wacho ni dwaro mar kony e weche mag chiemo. King'iyo piny Kenya ka endi chiegni dwe mar 1 kadhi dwe mar 2 dwe mar 3 kwabedo gi wacho ni ndalo mag oro kendo koth ok jabedo mathoth. To piny Kenya kod dwaro omenda mar bilion 17 mondo mi kony godo oganda. En wach ma kata sani wach montie twak mar ni to migawo mar somo nosebedo katiyo kod omenda moko noti kode machal nade. Gima biro bedo ka ji ng'iyo machiegni to kata kod dwaro omenda gi be jogo ma dwaro kony biro bedo ka yudo kony, jogo ma onego bende miyo kony koso omenda gi neno omenda gi biro kel chiemo biro betie lwar lwet jomoko moko onego bende ni iyudo gi. En adier ni ji dwaro kony kendo adier ni ji mathoth nindo maonge chiemo mag cham. Koro gima duong' kaendi kaka piny owacho biro yudo omenda nikech gie sani ng'eni piny owacho dwaro mondo migol omenda kuom migepe mamoko, ging'ado budget kuonde mamoko, gimanyo omenda kuonde mamoko mondo mi gisir gik machal kama. To be piny owacho bedo gi thoche mar yudo omenda maromo bilion 17 ni kopogore gi maendi e weche mag chiemo gi. Nitiere chenro mamoko mag piny owacho mondo bende dhi mbele. Omiyo en gima pod ibiro ng'i machiegni kendo twak biro betie to kata kamano oganda jo Kenya to dwaro kony. Ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar 15 nyaka sani nyiso duol ma bende ochung' ne lowo e pacho kae mano National Land Commission mar mondo mi oruch oko orak ma bende ne ochiw mago dwaro ma bende ochiw kae kod jogo ma bende rita alwora e pacho kae. Sani koro gikwayo sirikal mar mondo mi oruch oko lowo mane omi kambi moro mano lowo mar eka maderoma 16,713.57 mano lowo ma bende yudore e gwengego mag Yala mane county ma Siaya. Thidhna ma Yala osebedo kod weche mathoth kuom jodak ma odak e alworano mosebedo gi puothe matindo tindo ma gikonyore godo e weche mag pur to kod pith. Be nitie jomoko ma osebedi ka imiyo puothe matin, imiyo gi piny owacho mondo gichwal e chenro mopogore opogore. Gie sani neno ka duol mochung' ne weche mag lope pacho kaendi NLC dwaro ni mondo mi kambini mar ng'ato owuon iluongo ni private farm nomiye kama lach eka 16,713.57 en lo maduong' ma gisebedo ka gitime chenro mag mopogore opogore mano mong'ere kaka Lake Agro Limited. Iwacho ni joma odak alwora neno ni gibiro bedo ka gidonjore machiegni kod aora Mayala ma bende osebedo ka ene ma yudo kode pi mang'eny ma bende itiyo godo e thidhna Mayala niendi. Kakoro jogo ma obet kanyo ma osebedo gi puothe mopogore opogore dwaro mondo mi gigolo dhogi. Gidwaro mondo mi duol no omagi orak mano migino ka gidwaro gineno ni poni gidhi nyime gi chenro ma gisebedo ka gitime alworano to nitie weche ma giwacho kaendi. Gintiere gi weche motenore kod pi ma gitiyo godo, weche motenore kod wacho ni winy modak machiegni kanyo giketho alwora to kod wacho ni kuonde ma le ma kamagi odakie. Mano bende nyalo biro hinyo chenro mag kinde mabiro. Ka wadhi mana mapiyo piyo Emmanuel, wach mak mana ng'eyo ni joneno mago nyalo somo ito boke mar 15 kata it gazet mar 15 mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 22 weche ma bende timore counties ma bende abiro twak mokwongo okinyi ma kawuono en kaluwore kod kaka MCAs ma bende yudore e county ma Meru nyaka sani chano mar thicho oko governor margi ka MCAs maderom 68 e kind MCAs 69 matinde ni achiel kende ema ok sir wach makamano. MCAs go duto nyaka sani osechwalo twaka mar thicho oko governor e county ma Meru. Emmanuel, ka watigo kod weche tuke gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono ang'eyo ni weche mag tuke iluwo makare ahinya kendo ber ahinya ni sani wantiere kod okuku mar World Cup mane ito boke mogik mar gazedni mar The Standard. Iwacho ni opira onge wuon go kendo opira jaga buogo ng'ato. Odiochieng' manyoro ang'eni piny mangima king'iyo timbe mosuka mabedo ka wuok e gwenge mag Arabs duoko nobuogo ji
to dwoko makamagi e bemi to opira. Joma no bet bende no wang'. Jogo punda to koro ok nyal loso nikech jago punda kane ng'iyo kaka opira dhi nyime nyaka ne buogi nikech Saudi Arabia ka ing'iyo kiwango kata mana rapim mar ka gigo opira gi Argentina opogore kendo iwacho ni chalo odiochieng' gotieno. Argentina osetugo tuke 36 pok nologi. Maka ne gibiro World Cup gin achiel kuom tim mane ng'iyo ni to Argentina ni en tim manyalo biro theko kata bo chopo nyime weche mag World Cup kendo kawo kombe. Kata kamano wacho ni mogen ga jaga bare Saudi Arabia no boga Argentina gonde ri kuma chiel adwa mani wamule mana mapiyo piyo gazet mar Daily Nation kalure ni weche mathoth aneno ka ket kod mago mabende ne ntiere gazeta mar The Standard ka bende ka wang'iyo to boke mar ariyo kanyo gin weche go mabende nyaka sani jo bura dwa thicho oko Moses Kuria kaka jatend migawo mar ohala kalure kod yie ne oduma mago mag GMO mar mondo mi odonje pacho ka wadhi mana mapiyo piyo to boke mar ang'wen mar gazet ni mar Daily Nation. Ito boke mar ang'wen nyaka sani kori wacho ni Raila ka chiel kod Ruto nitiere kod wich bar machielo kalure kod ponono telo kata mako gwengego mag masawa mar piny Kenya. Kalure ni masawa mar piny Kenya miwacho ni thothne nitiere kod kwano mbulu mathoth ahinya e pacho kae. Mae gima nyaka koro bi ng'ima motegno Joyce nikech gwenge mag masawa mar piny Kenya mano Mount Kenya en achiel kuom siro maduong' e weche mag ombulu manogo e yiero maiga mag 2022. Ne wacho ni kune kuma ni kane yudo ombulu mathoth to ratil ne yiengore kori. Omiyo gi sani Raila Amolo Odinga bodwaro mondo mi jotelo mane en godo kowuok masawa mar piny Kenya omeda bedo kode machiegni. Jatend piny Kenya bende bodwaro mondo mene jotelo mane osire mondo mi odonje telo mano donje bende bedo godo machiegni e weche mag miyo ji lemo to kod weche mopogore mag pogo gigo mantiere mag piny owacho. Gin gigo mag gibro ng'iyo matut ahinya to sani mabendo chako wacho ni chako yiengo gino ten mar Moses Kuria ni wan gi geno ni kapono dhi nyime to en achiel kuom jogo manosire onyalo biro yiengo yie mateka kor ka Kenya Kwanza. Kata kamano giduto gin jo siasa ging'iyo ka gibiro yudo yore gi mag neno ni gimako siro gigo. Ka wadhi mana mapiyo piyo Manuel anno ka welo mabende onego abed godo twak osemole studio keto boke mar 6 kaachiel kod mar 7 mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani jotelo mabende yudore gwengego mag Coast kaachiel kod mago mabende yudore gwengego mag Imbo mar piny Kenya giduto giwacho ni gibiro tiyo kod jatend piny William Ruto kalure ni mano gin mana yore mabende giwacho ni ponono nyalo miyo gwenge kata counties mabende gitelo ne ponono yudo dongruok e yo makare kalure ni jatend piny Kenya William Ruto bende nosesingo mar bedo jatend ji duto moko keto tenge jogo manoyiere kod jogo ma ok noyiere. Nyaka koro giti kod jatend piny Kenya nikech koseyieri koro mibedo jatelo kata ka in governor mawuok kanye kata king'iyo mago mag Western ibo dwaro mondo itine jo piny kata mano yieri to kata bedo ni jatend wacho ni jatend county nitie omenda mibiro orni mondo itigo bende nitiere moko manyalo dwaro mondo migol kuom piny owacho mamalo omiyo wach mar tiyo kod jatend piny Kenya no ten makare nikech nyaka giyud gimoro kuom jatend piny Kenya kata bedo ni gisebedo ka ginindo nyakonchiel gin jo ODM gin jogo mosebedo ni gintiere kweth makwedo piny owacho to ka koro seyieri jo piny koro rangi ni to ibiro chwal machenro machal nadi omenda miyoro ne counties okrom seche moko deko kata kamano nyaka ibed ng'at manyalo tiyo kod jatelo man malo e ywa dongruok mopogore ne jogo mabende koro ichung'negi. Emmanuel Mita nitiere wach machielo momako wang'ie gazeti mar Daily Nation ka watieko kinyi makawon kalore ni weche mathoth aneno ka chal mana kod mago mabende ne waselidho ne nyakwara Ramogi Tv e gazeti mar The Standard okinyi makawuono. Okane ka nitiere gimoro maduong' ahinya ma opogore mapok oyango nikech twak masani dhi nyime pacho ka endi maduong' en weche makoro tenore kod oduma ma bende koro itwakie weche mag governor ma Meru Mwangaza ma bende koro MCA osebogo mar thiche oko koro giwacho ni mondo oyanga ni gimomiyo konego thiche oko to kod wach mabiro mako wang' judichi makono mako wang'a en wach motenore kod omenda ma ichule school fees ni jonyuol osebedo gi kinde matek kendo iwacho ni kaponi ochumi pod rach kendo dhi nyime girochore kama to pod icheng' so janyuol ni omenda manwa joli godo matin cha koro wagolo mondo koro ichak isol weti ofuko matuta biro bedo gi twaka to kod weche mag johera mag adhula mar World Cup anno ka oket gi makare e gazeti makawuono mar The Standard to kod The Daily Nation. Ero kama na inya Ochieng Emmanuel ka bende gazeti ni mar Daily Nation nyakwara Ramogi Tv e kanyo bende aneno ka gintiere kod itoboke mano mar parenting kama bende oler sigana makare ahinya mar jago moro masani koro lero sigande ka wacho kanyo ni kato bedo ni entiere kod ng'ol to mano
ok ne onego lek mare mar bedo jago ma bende ne osekedo mar mondo mi obed ahinya to mano motudore kod wechego mag somo. Nyakwa Ramogi Ajwang' ne walidho ne alidha gigo mantiere gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Gazet momori okinyi ma kawuono inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isoma e yo makare. Wakaw yo matin gi sani tok yo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupeny. Kik idhi mabor. Baadhi ya faida ambayo mtu anataka kuambuni ni ile shell. Manake kuna wengi wanaitumia kwa decoration. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo yud skiza tune mara mar wenda mar miela miela di *860 419 #. Ramogi TV en dala mar jothum machiegni. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiochieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, pinja ni pinjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo
ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makoro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanu CP. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia saa 1:45 mar otieno tich abich mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera ek yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Duka maduong' mar Uhuru Superstores mantie Kisii ochopo gi uso maduong' mar Black Friday. Chieng' Friday, tarik 15 higani, chopo Uhuru Superstores mondo ichodh mwandu modhuro e nengo moyweyo. Yud fuong'ruok ka inyo gik mathoth e yor wholesale ma bang' chudo tuakoni nono maonge chudo moro amora. Wan kod offers moyiedhi ne skunde, osiptande, johala mag dukni kaachiel gi hardware e kinde mamoko. Ywa tola namba mar 07 23 79 203 mondo itim oda mari kawuono. Uhuru Superstores yudre Uhuru Complex Building e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Nyakora Mogi Jwang'a machiegni kendo mar mondo mi wabede twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono wadwa twaka kotudore kod paro mabende MCAs e kaunti ma Meru nyaka sani osechwalo e od buch kaunti ma Meru ka gidwaro mar mondo mi githich oko gavana margi Mano Kawira Mwangaza. Kalure ni nyaka sani gise koluo kotudore kod weche mopogore opogore mabende giwacho ni osebedo kotimo to kendo giwacho kanyo ni otimo gi e tok chika. Nyaka sani mano MCA ma Abogeta Dennis Kiagora nochwalo bura makamano e nyim MCA kata e od buch county assembly ma Meru ka bendo dwaro ni othich oko gavana margi. Paro mabende nyaka sani ochwe kogno kod MCAs 68 mabende yudore e county ma Meru. Ka bende MCA achiel kende ema okochuo koke e twak makamano kata e bura makamano kowacho ni Kawira onge koda ketho mora mora. Parni Mwangaza Kawira en gavana e county ma Meru mabende no yiera kaka gavana ma county no nodonjo e telo ko onge kod duond bura mora mora. Kata kamano ne otenore kod kwethno mar Kenya Kwanza kalure ni thoth jotelo kata thoth MCAs mabende yudore county ma Meru kono no yiera kod duond bura no mara UDA. Nyakora Mogi Jwang' mane twak mabende wadwa bedo godo okinyi makawuono mar mondo mi watwagi ni nyalo chopo okang' mane manyalo miyo othich oko gavana e apisi to nego be ni iluwo chenro machalo nade mar mondo mi othich oko gavana makamano. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod welo ariyo modwa bedo godo kod twak mong'etha mar mondo mi wapuonjre kotudore kod weche gi mag thicho oko gavana. Okinyi makawuono antiere kod okil Mano Samuel Ayeko odwa mana lero nwa ni to chik wacho nang'o kidwa thich oko gavana e apisi. Machiegni ahinya Samuel Ayeko okinyi makawuono. Erokamano Joyce. Erokamano. Ichiew nade koyo ng'ich Nairobi ka?
koyo ng'ich koso chwe mok ber ber. Kata kamano tuchopo makare. Nyaka Ramogi jog wendo mar ariyo mabende antiere gode studio mar Okinyi makawuono en janon weche mag siasa Mesha Kodede. Ka bende en bende odwa mana temo lero na ni ponono nitiere weche mag siasa moko manitiere yie kalure ni Kawira no yiera kochung' kar kende kose jo Meru MCS ma Meru wacha diera ni gigo duto magiseyo godo Kawira gin gigo manyalo miyo othiche oko machigna hinya Mesha Kodede. Erokamano Joyce. Amor. Ruoth riti. Wachio maber. Wach mar koyo ma Nairobi ni ema waneno. But wamor ni ochwe nikech mae makelo chiemo. Nyaka Ramogi John kata in bende kamora mora mineno wa Okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok main 23600 Facebook kacha ibiro yudo wa live yudo wa Ramogi TV Twitter @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor Twitter handle @Joyce Oduor_. Kawachako twak mar Okinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinje kaka MCAs mano ma county ma Meru notwaka odiochieng' manyora hinya ka koro gidwaro ni othich oko e apisi governor margi mano governor Kawira Mwangaza. We wawinjane monde. Tutakuwa na lile jambo linaitwa public participation siku ya Jumatatu kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 7, na tunataka kuwatangazia Wameru wote popote walipo waende kwa website ya County Assembly assembly.meru.go.ke waweze kudownload ile motion ambayo iko pale, wasome walete Jumatatu, na wanaweza wakilisha maoni yao yakiwa yameandikwa watume kwa anwani yetu iliyo pale, anwani ambayo imeandikwa pale kwa advert yenye ilikuwa kwa newspaper ya leo, ama walete kwa mikono yao siku ya Jumatatu. Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru whose names and signatures are indicated in Annex 1 Year 2 to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1. Gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. The specific grounds of the motion are organized thematically as outlined in the index below and to elaborated in the ensuing pages of this motion. The evidence in support of the motion is set out in the annexes to the motion. The affidavit presented herewith verifies the accuracy and reliability of the annexes to the motion. Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru whose names and signatures are indicated in Annex 1 Year 2 to move a motion for the impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1. Gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. The specific grounds of the motion are organized thematically as outlined in the index below and to elaborated in the ensuing pages of this motion. The evidence in support of the motion is set out in the annexes to the motion. The affidavit presented herewith verifies the accuracy and reliability of the annexes to the motion. Akawacha kayanga twak marwa Mesha kachil kod Samuel Okinyi makawuono winjo kanyo kaka twaka no bedo e buch county ma Meru mano twak mabende no peth kacha mar thicho oko governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza. Kawachako korka kori Mesha ka odeden kaka janon weche mag siasa iwinjo kanyo weche mopogore mabende iseyo godo Kawira Mwangaza mano koriwo kod bedo kod tim marach, tiyo marach kod apisi mare kalore ni bende iseye kod weche go mag ndiko. Wanyalo wacho ni gin wedege tich kalore ni nitiere jaode moro mano ndike tich mabende osebed kiwacho ni nena taro mar chike. MCS bende no wacho ni nogwele e lemo makamano ma ok okawo pachgi gigo mabende nyaka sani omiyo gichwalo twak makamano e nyima od bura kacha. Bende gin gigo mabende oromo miyo Governor Kawira othicho ko apisi. Erokamano Joyce. Kawachako ng'iyo kisiasa to nengo wadog chien matin mondo wang'ne ane ni benitie kinde moro kata matin ma Governor Kawira Mwangaza
gi MCAs ma Meru notie kanyakla. Okane nikech chakre yier Gavana Mwangaza to gi MCAs e yiero manyokalo maduong'. Pok aneno ka jogo tiyo kata juma achiel kende nikech lwenjgi nochakore achaka immediately. Koro wanyalo conclude ni nitie siasa mang'eny e gini. Kata kamano ok atem wacho ni MCAs dipo ni onge gi grounds malong'o ma ginyalo thicho go oko governor gi. Of course sani gimwa winjo en ka giwacho ni nitiere kuonde ma Gavana Mwangaza otime makosa machalo kaka weche mag ndiko. To okilni ka bro leronwa ka be nitiere pend chik moro amora manyalo tamore ni ka koro Joyce Watna to an Gavana ma Migori awacha kuom ng'uono kuom ranyisi pok akawo Gavana. Ka dipo ni gimoro abilanare bende en gi ratiro mar yudo tich e kaunti matiye koluwo chik koso onge gi ratiro no nikech mago ineno MCAs kawacho gik mang'eny to a court of law kata sama koro ang' idhi non gini matut to nyaka koro giwach ni ka giwacho ni abuse of office to nyaka gikel tiende malong'o ni ang'o motimore momiyo gitieko ni mano abuse of office. Tibro ng'i malong'o ni gima giluongo ni abuse of office no be en abuse of office kaka pend chike okete. So kuom sechegi to pod ok anyal wacho ni gionge gi mago nikech pok gidhienyo gi e lela mondo wanegi onon tiendgi matut. Pod giwacho gi mana ka general kamano. To gima nyalo wacho mwaseneno kaka jo Kenya en ni MCAs ma Meru pok otiyo e yo kwe gi Gavana gi nyaka nyo yier Gavana gi. Gima ginyalo bet ni gilaro ok duang'e magi kelonwa mwaneno lakini wanyalo neno ni siasa moko ni e iye matin nikech e kinde moko chien kacha naneno ka giwacho ni Gavana ok mak simu. Koro gik makamago tumi chalo siasa manyiso ni nitie weche mang'eny kata bed ni ginyalo bedo ni gin gi ground e chike but siasa be nitie iye matin. Kaka liet waka Samuel Ayeko in kaka jalonye weche mag chike nyaka sani wacho ni Gavana Kawira oseketho chike moko apar mano nyaka ne yiere kendo nyaka no cham muma kaka Gavana e county ma Meru. Gavana ma bende no yier kanyo maonge duond bura mora kalore ni no chung kar kende kata independent. Ka bende wach kanyo weche go mag bedo kod tim marach kata gross misconduct ka chiel kod tiyo kod apisi mare marach. Kalure kod chika in kaka jalonye weche mag chika gin okang' mane makata ka Gavana otimo kata gik moko kaka mage maka Gavana otimo ma chik oyiene MCAs mar mondo mi gipedh twak e od bura mondo thich oko Gavana margi. Erokamano Joyce kuom penjo miketo no. Chik mar thicho Gavana ok office ok en gima nyien Kenya ka. En chik manokel gi katiba 2010 ka office mar Governor devolution no biro office Governor no get in place e katiba. Article 181 of the Constitution wacho ni ntiere yore minyalo gol godo minyalo thich go Governor oko mar office. To katiba bende oketo powers kod functions mag Governor. Gik ma Governor nyalo timo gi gik ma Governor ok nyal timo. Koro Gavana mani office ka chieng' mano chamo muma mano yiere modonjo office ko chamo muma no chamo muma ko singre no dhi tiyo ne jopiny e yor chik kendo kolure gi katiba ma ok ni Gavana donjo office to chako timo gimoro amora kata ng'ata mantiere office piny owacho ok onyal timo gimoro amora kokoluwore gi chik. Kinde no chiko yie ni member mora mar MCA mora e county assembly nyalo chwalo motion mar golo kata thicho Governor oko office. Motion no en ni MCA no nyaka chiw notice ne speaker mar county assembly ka onyiso county assembly ni oda move motion mar thicho oko Governor e office. Notice no motion nyaka chiw grounds kata gik charges magida keto ewi Governor no ketho chik mane.
King'iyo motion mano chwal County Assembly ma Meru, ineno ka MCAs 68 ochuoyo kokgi ni giyie ni gavana ni ntiere kuonde mo osekadho kata osieso e tok chik moko winjre makoro chiwo good grounds ni ginyalo debate gi nyathiche oko. To ntiere chik manyaka lu e County Assembly karka. Chik manyaka lu mokwongo en ni ka speaker oseyudo motion no to nyaka approve ni signatures ka MCAs ochuo gi atamalo mar a third 30% mag a third of the members of the County Assembly nyaka chuo gi to karka nino ka joma chuo gi gin ji 68 matina ni donge gikalo kata mano gisekalo threshold mochiw gi chik cha. Mar ariyo kosechiwo ka assembly speaker kata clerk mar County Assembly ose approve ni gisemit the threshold to onego koro odhi advertise motion no e gazette. Okay, kose advertise e gazette to koro onyiso jopiny mondo kel pachgi ewi motion mar golo mar thicho oko governor ni. Mane iluongo ni public participation. Basto governor bende nyaka bed served, nyaka orne documents moso obed invited ni mondo bi chieng makama tarik makama kamae mondo bi otima ngono ochiw defense mare. To weche makamago duto nyaka sani wanyalo wacho ni MCAs mabende yudore e county ma Meru, mano wanyalo wacho ni MCAs duto karom gi 68 kata MCA mabende no chwalo twak makamano, mano MCA ma Boketa Dennis Kiogora. Mago gigo duto mabende osetimo manyaka governor Kawira omi thuolo mar mondo mi obi ochop e nyima od bura kacha kata e nyim MCAs mar mondo mi ponono obi oler gimomiyo okonego bed ni thiche opisi. To waneno mana kaka isewacho Meshak ni kinde mokalo chien kata kaka Kawira Mwangaza no chako telo mare tudruok kod MCAs poko bede yo makare. Nitiere nyaka kuma Kawira no chope od bura kacha mar mondo mi owuo kod MCAs to ok ne gibedo kod twak morabora. Kaluore ni sani koro MCAs ema koro luongo Kawira no chope nyimgi kacha mar mondo mi ponono owach ka pod oromo bede telo kata oyo. Iparo ni obiro chopo kacha yo makare kendo MCAs biro bedo pinya owinje yo makare kose kendo gwenyruok e paro nyalo bedo jomoko nyalo wuok oko we kende od bura. Joyce, aparo ni kama koro chopo e sani to Governor Kawira Mwangaza onge gi option machielo nikech ma koro chik emiluwo mana kaka wakili osenyisi process ma dhi nyime. Sechegi Kawira Mwangaza ok nyal bedo gi option mar tamruok chopo e mbele MCAs moseluonge nikech mano koro chik kotamore to koro mano o act tok chik mano koro en atua machielo. To gima benda neno ka dhi timore en ni sani koro nyaka odhi e nyim jogi ma owach achiel kachiel kuom weche modonjnegi, nyaka owach achiel kachiel kaluwore gi weche modok kore gi defense monyalo keto mondo mi onere ni ok okalo chik kuom gik ma odonjnegogi. To mogik en ni an kang'iye taneno ni leadership kata telo makare ema odong' ne jomeru. Ok apar ni e sechegi owinjo bed ni wasechopo e kiwango mar thicho governor oko. Aparo ni maybe kane gichako telo to kisiasa nikech noyiere kaka achung' kenda maonge chama mane entie, nyalo bedo ni ei MCAs gi moko noseneno gima kisungu luongo, dho ngere luongo no opportunity, rot moro matin ma ginyalo kalogo mondo gidiye kaeto gibed ka giyudo gima gidwaro sa asaya ma gidwaro. Ma ok nyis ni awacho ni Governor Mwangaza ler kapamba. Awacho mana ni nyalo bedo ni MCAs moko noseneno ni loophole moro nitie mwanyalo diyogo ma
kaeto gimoro amora mwadwaro tomiyowa nikech ing'eni Meru kacha nyo MCAs mang'eny aparo ni nyo jo Kenya Kwanza as a coalition kaeto mudong' ne ni coalition machielo to matin ema noyiero chung kenda ma ok nyal siro Mwangaza e yo makare to ma koro duokowa bende e paro moro ni magi dipo ni achiel kuom advantage kata disadvantages mag bedo ni idhi e ombulu kichung kendi to naneno ka chalni no seneno Governor Mwangaza no seneno gik machalo kamagi omiyo kano yiere immediately ni neno koringo dhi migosi William Ruto mondo oriwre gi kweth mar Kenya Kwanza to kata kamano chalni Kenya Kwanza pok otimo gimonengo gitim ka en adieri ni noriwore kodgi kendo gombo tiyo kodgi kanyakla to mogik ang'eyo ni gini biro bedo debate maduong' e Kenya ka nikech wan gi wakeini matin sana ma idho kendo yiere migepe machalo kaka koro Governor Kawira Mwangaza ang'eyo ni gini ok odhi bedo debate mayot as such kata bet mana ni MCAs nigi grounds machal nade ma wabro fwenyo bang'e ka to aneno ka siasa ng'enye gini kendo siasa pod dhi bedo mang'eny e gini moingo kaka jipare nikech kochopo kata Senate taneno ka wakeini dhi gang up ni ok wanyal timo kama ne ng'ama miyo gini dhi lokore lwenj chuo gi mon mbele ka bende sore kata kamano kapod wantiere twaka okinyi makawuono nitiere wach mabende Meshaki wacho kanyo mabende anyalo go mar mondo mi lernwa okinyi makawuono Samuel kalure na achiel kuom gigo mabende MCAs e county ma Meru seyo godo Governor Kawira Mwangaza mano en kaka ne omiyo jaode mano Murege Baishu tich mar bedo Meru Youth Service and Hustler Ambassador giwacho ni nomiye tich makamano e tok chika to bende giwacho ni ponono MCAs ok nopuodho mar mondo mi omi jaode tich makamano kata bedo ni tich makamano onge e pen chike kata onge e kind listi mag jogo monego be ni yiero kaka joten migepe e county ma Meru penjo ni ponono ka in governor ki iwalo kata ponono wat ni mora mora e migao kata e miotelo par ni duol mata makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende nondiko ne Mwangaza mano kaluore kod kaka nondiko nyiminege moko e tich chik bende oyieni mar mondo mi ndik wat ni mora mora e tich ka ponono in governor kata imako lemo more sirikal Joyce onge chik mo owacho specifically ni okinyandiko wat ni mora mora e tich lakini kwa dhiye katiba article 10 mar katiba wan gi national values kod principles of governance to gima katiba wacho ni makwedo kabisa en ndiko miyo priority kata ndiko wedeni e tich miluongo ni nepotism en kama kore dhi kao wedeni moluorika imidhi ndiko gi e tich tok ni ok nyandik wedeni e tich mar piny owacho ndiko ji e tich e piny owacho nitiere gi procedure gi protocol monego beni e law piny owacho be nitiere gi migepe mopogore opogore momi powers mag ndiko ji e tich County Government Act wacho ni jok ma governor nyalo gwelo mondo mi ondike tich nyaka gidhi through a process mar vetting kaponi chiko yie ni county assembly nyaka timnegi vetting kata kaponi county public service nyaka timnegi ngono timnegi recruitment office man migao mana Governor Mwangaza o appointed jaode king'iyo motion no kata king'iyo chike mag Meru County yudo ni gin migepe maonge mapok chik mora moro koloso koro kaka governor ok inyal create migao kiin kendi moki involve the county public service kaponi ifeel ni nitie migao moro midwani olosi within the county to nyaka yor kwayo ne county public service mondo miginona nendo migao ni ber ko okete e county kar mondo miyo okony kuonde moko madwarore to kaponi county public service o approve
ni yes migao ni inyalo keti to gine magi create migao no basto procedure mar appointment moro mi gindik ngane ti e office no ka fall docket margi to gine magi gichiwo requirements mag appointment tinno kama governor Mwangaza obed accused ni en odhi ochung ka odhi TV mare to wacho ni an gi first gentleman karka first gentleman no ka en gi juzi mang'eny en gi degrees en gi potential kwa miye madong ber iwinjo to mano chiko koyie kapo ni nitiere appointment moro mantiere vacancy moro amora office moro amora to en vacancy mabedo advertised komondi iwinjo nyaka lande ni position makama mantiere mondo giluongo jopiny mondo timang'ono or application margi jaoda no be ka dwaro position no obendo oro application mare mondo recruitment otim in a transparent and open manner mondo jopiny to mi opportunity mar dwaro tijno endo to ka koro governor wuok kende gi pache ochungu kukinyi odhi timo chako appointment ma chiko koyie okay moko bi winjo ni odhi retain county secretary. Yes. County secretary en office maduong kabisa e county. To ntiere e katiba kata County Governments Act o wacho ni county secretary nyaka apply kosebedo nominated gibedo shortlisted obedo nominated nyingi ichwale county assembly timone vetting kaga sebedo vetted korka ngama county assembly oyiero no moyie gocha korka governor emiyo thuolo mar timo ng'on mar ndike tich koro chik nitiere ma governor nyaka lu ma kokoluwo chik no to mano oketho chik yomi ineno ka wechego koro sani koro miene mamano en wach ma pek ma kaponi oyud ni notimo appointments go kama nendo to nyabedo a very good ground mar gole office neno kaka governor Sonko kanobedo impeached governor Sonko ne odonjne gi ketho mar overturn mar CECs ma dueni appoint moro ondiko moro tich dwe maluwe cho osegoli oseriembi oke tich kendo dwe maluwe oketo jok moko ido ka no jogi no oriembe tich kaka kot mangono kokoluwo chik makare koro magi chike ma okete katiba chike mokete chike ma Kenya kae ma governor ochuno ni nyaka lu Joyce kokiluwo to MCS kata japiny moro amora nigi ratiro mar chwalo mswada e parliament mondo mi ogoli oko. Ilero makare ahinya kalore ni ponono mano nyalo bedo achiel kuom gigo mimako motegno manyalo miyo ithicho koya PC Governor Mwangaza Kawira kaka governor ma county ma Meru ka dadu kitu akbesha kodedo kinyi makawuono bende MCAs toka pedho twak makamano e nyimod bura kata bedo ni gibiro chako twak ayanga mano juma manyiena bende gimiyo jopiny thuolo mar chwalo pachgi kata mar ndiko ne od bura kotenore kod pachgi ai witwak mar thicho oko Mwangaza Kawira kaka governor e county ma Meru ka bende omigi thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi o thich oko governor Mwangaza Kawira. Jopiny onego bedni ng'iyo ang'o kaluore ni e kinde ma bende onego bedni koro gichwalo kata paro margi kata jopiny onego bedni timo ang'o kaluore ni mae ma gino ma koro sani luongo ni public participation kata kao pach jopiny. Jopiny onego bedni ng'eyo ang'o kapok gichwalo kata paro moro amora ma ginyalo bedo godo ewi governor margi ma Meru masani Kawira Mwangaza. Joyce gima duong' ma jopiny onego bedni ng'eyo en ni onego bedni jopiny nigi ng'eyo ma oromo weche mag governance mokwongo. Namba 2 jopiny onego bedni ong'eyo pend chike moko matin matayo sirikal mapiny mar county kendo jopiny onego bedni nono kon gi koni gimomiyo chik mar Constitution 2010 nokelo ne jopiny public participation en ni mondo mi jopiny bende obed jothek e kind jotelo man gi ywaruok nikech sani wanyalo neno ka governor wacho ni en onge makosa to MCAs wacho ni en gi makosa kuom gik mosebedo kotimo omiyo jopiny yudo thuolo mar bedo jothek
ka gimbende giwacho pachgi ni wan kwanono gini kaluwore gi matin mwang'eyo kuom chike matayo county wa to gi matin mwang'eyo kuom chike matayo piny Kenya, waneno ka either governor onge gi kosa kata governor nigi kosa kagi kacha. Omiyo jopiny emonengo bed ni koro ng'iyo jotelo kidienje ariyo mag jotelo gi kae to giwacho ni gin ka ging'iyo to gineno ka kosa ni kon